An gi geno maduong' nyako Ramogi ni otieno mari teri makare rwakini machiegni mar yudo weche manyien mag OIMORE kokalo e RAMOGITV. Otieno mar Jumapil nyako Ramogi odiechieng' mar 5 nyaka chak dwe mar 2 nyiso ni higa koro ochako mana ringo. Par ni dwe ni en achiel kuom dwe mane kod ndalo matin kopim kod dweche mamoko, kendo nyiso ni obiro rumo piyo. Gima ni dwaro ni mondo mi tim dwe mar 2 nyako Ramogi, thuolo en mari mondo mi chop singono. Kanikete gi nyawadu machielo kata kanikete kendi wuon, neni ichiwori mar chopo singo. Nyako Ramogi wan gi mathoth ahinya moting'o mago mag siasa, weche mabende omulo ngimani kaachiel kod mago mag somo e weche manyien mag OIMORE. Mokwongo wayud thuond weche. We have generally 14 mortalities or fatalities reported at the scene of accident. Ji 14 owito ngimagi e masira mar apaya e gweng' ma Nakoyo e kaunti ma Turkana. There will be no waiver of taxes for anybody. Sisi wote tumekubaliana kila mmoja wetu atalipa ushuru. Jatend Kenya William Ruto kod kweth mar Azimio la Umoja omedo bare weche wi wach osuru masani okwako lwasi mar siasa e pachoka. Jonyuol ywago pek mar timo ikruok ne nyithindgi ka odiechieng' makiny jopuonjre manyocha timo penj mar KCPE donjo e klas 9. Machiegni nyako Ramogi jwang' yudo weche manyien adimba kokalo e RAMOGITV. Nyalo tudore kodwa kokalo e line marwa mag tudruok, SMS line kata line marwa mar SMS ote machuok en 23600. Facebook en RAMOGITV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle en @RAMOGITV KE. Bende nyalo luwo weche kokalo e Facebook page mara wuon iluongo ni George Bati Dadikula kaachiel kod Twitter handle @GeorgeBati_. Parni thuolo ni duto te nyako Ramogi jaloko marwa iluongo ni Belinda Adhiambo. Nyinga en George Bati. Ji 14 wito ngimagi ka ji mamoko 13 oyudo hinyruok e masira mar apaya ma otimore e kaunti ma Turkana. Masirano mane otimore kar saa 2 mar otieno ma piny orugo kawuono. Ne otimore gweng' miluongo ni Nakoyo e apaya mawuok Lodwar kadhi Kaikol. Yangore ni lori mane sombo gige gedo ne reko ting'o ji ma kwan gi nyalo romo 30 e kinde mane ging'ielore oko mar ndara bang' tuomo ngamia. Kalipot lero ni tielo mar lori no nyomuoch bang' tuomo ngamiano kendo kelo masirano. E kind ji 14 mano wito ngimagi 10 gin jomadongo ka 4 to gin nyithindo. Ngamia tushukiwa sana, tukagonga nyuma hapo. Sasa tairi kalikuwa ya mbele kalikuwa basi. Sasa gari kaenda tukiendelea hivi. Sasa tukaingia kutaro hivi. Gari kama kwa hivi. The bodies are currently at the mortuary and Lodwar County Referral Hospital. The Lodwar County Referral Hospital received 13 cases. In the 13 cases, 4 were adults, female, 7 were males, adults. We had two children actually. So from the 13, they are currently at fairly good condition and are going treatment at the hospital. The situation is currently at calm, and we feel things are going on well. Medo timo mos ne joma wito jogi kaluwore kod masira mar apaya motimore gwenge makono. Wadonjo ne weche motenore gi siasa. Twak ewi wach mar chudo mar osuru medo jiwore pachoka ka jatend piny Kenya William Ruto bende ok odong' chien. Ruto ma kawuono notimo limbe kanisa mar Deliverance kar dak ma Arwai, Buore, Nairobi. Wacho ni oseloso gi band migawo ma ochung' ne choko osuru e pachoka KRA mondo kik ket liet ne jopiny ewi chudo mag osuru. Duoko makamano chalo mar wach manyo wach gi Mama Ngina Kenyatta ma en min od jatend piny Kenya mokwongo Mzee Jomo Kenyatta manyo nyiso sirikal ni owek badhore ewi wach mar osuru ni mar chike nitie matayo weche ma owinjo bed ni tiyo godo e chulo osuru. Ruto kata kamano omako chung' motegno ni onge ng'ata ma ibiro dew wang'e e wach chudo mar osuru. E alam ma Jumapil, jatend piny William Ruto ne olimo kanisa mar Deliverance Ruai e kaunti ma Nairobi. Kotene gi jalupne Rigathi Gachagua kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja e kind jotelo mamoko. Kochiwo twak e kinde alamno, jatend piny okoni oganda jo Kenya duto nyaka chulo osuru kowacho kendo ni onge ng'ata ma ibiro mi fuong'ruok mar chudo mag osuru. As a country, we have all agreed and we have built consensus that irrespective of your status, of
all other considerations, whatever region you come from, whatever religion you profess, all of us, we have built a consensus that there will be no waiver of taxes for anybody. Ruto koni piny Kenya nyalo mana wuok e gope kendo tayo chenro mage ka oganda duto mathurka uchulo suru maonge mendni. Dawa ya madeni ni sisi kulipa ushuru na kusimamia maendeleo ya taifa letu tukitumia pesa zetu mpaka tufike mahali pale badala ya kukopa tutakuwa tunakopesha watu wengine. Kochiwo singo mar tije ne rowere, jatend piny William Ruto wacho ni chenro mar gero udi 40,000 dhi nyime Nairobi kendo ni madhi chugo thuolo mag tije modhuro ne rowere maonge kama ginyalo chwoyo lwetgi gie kindeni. Hapa Nairobi tayari tunajenga nyumba karibu 40,000. Nia yetu ni kwamba by the end of this year tutakuwa tunajenga nyumba 200,000 ili tuwapatie vijana 300,400 nafasi ya ajira katika mji wetu wa Nairobi. Tunajua vijana wengi bado huyu Sakaja ananiambia vijana wengi bado wako kwa dimanga. Kaluwore kod liet ma osebede paw siasa kotenre kod wach chulo osuru, jatend piny bang' wuok e kanisa ne odonjo e apaya ka onyiso jopiny ni piny owacho mare ok bideo ng'ata kotenre kod weche mag chulo osuru. Si nyinyi mnalipa ushuru? Si ukienda kununua kimbo unalipa ushuru? Mnataka wale wadosi wakose kulipa ushuru? Kila mtu, awe mrefu mfupi, awe tajiri maskini, awe anajulikana hajulikani, awe mweupe mwembamba, kila mtu atalipa ushuru kwa Kenya yetu. E wach manenore kamane ogeto godo jatend Azimio la Umoja Wan Kenya Raila Odinga kotenre kod dwaro mar timo lokruok e chenro mar yiero kod duol mar yiero e pacho ka IEBC. Ruto ne okoni yiero ok tim gi IEBC kata timo lokruok ne chenro mag yiero, kowacho ni ng'ata madwaro telo nyaka chom mana jopiny tir. Si mambo ya uchaguzi tulimaliza? Sasa mimi nataka ati wale jamaa ati nimesikia wanasema ati hawataki tena uchaguzi ifanyike kwa polling station. Ati wanataka uchaguzi ifanyike ati kwa county. Mnapoteza wakati yenu. IEBC haichagui mtu. Wenye kuchaguana ni wananchi hawa. E wach manenore kama mulo gino manokelo pogruok mar paro e kind jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod gavana mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja. Rigathi Gachagua nyiso Johnson Sakaja ni mondo obede ondamo manyime marito johala manogone ombulu e kinde yiero mokalo. Na nimemwambia huyu gavana wa Nairobi, si nyinyi mlimchagua kupenda ama kulazimishwa? Mungetaka alinde biashara asilinde? Alinde biashara asilinde? Kwa hivyo gavana, tutakuunga mkono na tutakusaidia. E kinde ni maweche mag siasa medo tuyo lwasi mapachoka. Geno mar jopiny ni dwokruok e kind piny owacho kod kweth maketo gi tesre ok biro cho chenro mag dongruok mano singnegi e kinde mag kampen motelo ne yiero maduong' mokalo. Ramogi pod wan mane mago motelo gi weche mag siasa. Ogai mar Azimio la Umoja Wan Kenya Raila Odinga owuok ayanga ka kwero piny owacho mondo were kod weche mag osuru mamulo mwandu mag jatend piny kata jotend piny moserutaya. Odinga kod kweth mar Azimio pod onyonore ni gikwedo piny owacho mar Kenya Kwanza magikoni ne ochopo e telo e yo ma ok ler. Azimio ne obago romo romo gi jopiny e kar dak ma Kibra kaka Walter Nyambaga koro miyo ler. Ogai mar Azimio la Umoja Wan Kenya Raila Odinga e ochopo e romo mar Azimio la Umoja Kibra bang' wuok e piny Nigeria, Senegal kod Tanzania. Romo mane okelo kanyakla jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka, jatend NARC Kenya Martha Karua, George Wajakoya, Eugene Wamalwa kod jodito mamoko. Odinga okone tend Kenya Kwanza mondo were kod weche osuru mamulo mwandu mag familia mag jotend piny Kenya mosedhi e yweyo. Tulipopata uhuru kulikuwa na sheria ambayo ili-exempt rais kulipa ushuru kama yeye anapatia watoto yake mali yake. Succession. Lena vizuri. Kwa hivyo hiyo sheria ambayo Ruto na Gachagua hawajui. Hiyo sheria ilitolewa 1982. Wawache KRA ifanye kazi yake. Wasileta siasa kwa mambo ya ushuru. Wachana na Mama Ngina. Wachana na Uhuru Kenyatta. Alipoaga dunia mzee Kenyatta akachukua Moi akudhulumu jamii ya Kenyatta. Alisema nini? Fuata nyayo. Akaheshimu jamii ya Kenyatta. Ndio hata sasa mama mzee mwenye heshima kama Mama Ngina Kenyatta
unataka kumtoa ushuru. Raila okoni piny owacho mar Kenya Kwanza ochoro jo Kenya dhier to pod solo suru nyaka yuto matin mar jopiny. Ruto found our people with a little in their pockets. Now even that little is being taken away. Where Hata could put at least 2 meals on the table instead of 3, now you can put only 1. Kwa nini Mkenya akufe njaa, pesa yetu ikienda kwa mfuko ya wachache? Mtakubali serikali ya uporaji. Ekwith mar Azimio okoni piny owacho mar Kenya Kwanza winjore okaw ting' chudo mar pesa mag somo makoro ng'ang'o kor jonyuol. Leo nimepata simu zaidi ya 50 mimi peke yangu kwa wazazi ambao kesho wanataka kupeleka watoto wao form 1. Hawana pesa, hawana namna, hakuna chakula, mtoto ndio huyo, na huku baba alikuwa amesema kuanzia mwezi huu watoto wa Kenya wote wako secondary school watasoma bila karo. Odinga okoni ogiyango piny owacho mar Kenya Kwanza kendo sundo jatend piny William Ruto mondo kik donjre chuogo commissioners mag IBC ma ok okaw pacho ganda. Our stand remains that Ruto did not win the elections. He got into State House by hijacking and subverting the will of the people. Azimio koni jodito ma Kenya Kwanza okose kedo kod mibadhi rang'iny mowinjore mak mana yudo fungruok korka korgi owuon. We have a situation where when a poor man steals, he goes to jail, while a rich man or a woman who steals or had stolen becomes a minister or a CEO. Hii mambo ya kuendesha serikali kama hurubaru. Kuru. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga okoni gibiro dhiyo nyime kod chenro mar bago rombe mag siasa kaka yor manyo demokrasia. Raila koni romo machielo biro dhi timore chieng' Tich Abich e kaunti ma Machakos. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Kibra, Nairobi. Manen jalar kom ten piny Kenya gutiko mar Safina Party Jimmy Wanjigi wuok tung' mosuo gi jatend piny Kenya William Ruto ewi twak madhi nyime mar chudo mag osuru ka oloso e lam mano yuoro e kanisa mar Furaha Worship Center. Okwayo jatend piny Kenya mondo mi owe donjore gi anyuola mar mane en jatend piny Uhuru Kenyatta. Omedo ni ka tend Kenya Kwanza ni koda dwaro moro amora mar rakore gi Uhuru Kenyatta to gitim kamano kuome to ok anyuola mare. Hiyo shida hamutatatua mukitafuta mali ya Jomo Kenyatta. Mukitafuta nini? Mali ya Jomo Kenyatta. That one we will not allow. Kama muna shida na Uhuru Kenyatta, Uhuru ni Uhuru. Sindio? Uhuru ni nani? Ni Uhuru. Tafuta yeye. Lakini babake, hapana. Munaguza sasa live wire. Kwa sababu kama munajaribu kuchukua mali ya Jomo Kenyatta, hata mali yetu sisi ni nani? Si kesho itakuwa wewe, kesho kutwa mimi na mwingine. Owuogane motenre gi weche mag siasa nyakwara Ramogi koro wadonje weche motenre gi mag somo. Pek mar ngima en achiel kuom midhiero marocho ikruok mar jopuonjre donjo e klas 9 bang' tieko penj maduong' mar klas 8 KCPE. Jonyuol otimo ikruok odiechieng' mogik ka nyithindgi rito mar donjo e sikunde mag sekondar odiechieng' makiny kaluwore gi kalenda mar somo. Jafwambo marwa James Okoth miyowa ler ewi kaka ikruok obedo. Wuok tich tarik 6 odiechieng' moyang gi migawo mar somo kaka mano ma jopuonjre manyocha otieko klas 8 biro riwre gi jowadgi e skund sekondar kaka jo klas 9. E Kaluo, jonyuol ne owuok oko kendo yuoro duke mag uso uniform kod kembe makwayo uniform kaachiel gi mago ma uso buge ka gitimo ikruok mogik e odiechieng'. Kata kamano, thoth jonyuol ok ne ochopo kalure ni moko kuom sikunde pod chuno jonyuol gi nyiewo uniform e skunde. Uniform idwaro mondo ong'iew skul, to wan gi uniform idwaro mondo ong'iew dukni. Dukni nitiere kaka nafu nyalo bete moloyo ng'iewo uniform e skul. Jonyuol ok ng'iepo maber ahinya kaluwore gi tin mar pesa
moko gibiro matin, ok kaka no expect ni maybe gidhi biro mang'eny kaka kawuono Sunday, nwang'e ni wadhi pong', lakini gibiro matin. Jonyuol yuago pek mar ngima, nok mar omenda kod idho mar ochumi pachoka, kamoko bende nigi kwayo mopogore opogore. Jonyuol nigi pek, mokwongo pesa lal, mar ariyo ting' pek ne jonyuol, osuru omede ni malo. Bei imekuwa juu sana, si kama wakati mwingine. Kuna tofauti, ndani ya sura ilikuwa juu hata sana. Hii mnasukumusa, mnaelewana, ngarawa naweza kukurudishia chini kidogo. En biashara mosenyo ji, kech en biashara mosenyo jonyuol. Serikal kane nyalo yie kata mar county kata mar national gikony jonyuol, ke jonyuol winjo matek. Jolony e weche mag somo lero ni achiedh nade ma okwako sekta mar somo kidek medo hinyo ikruok ma jonyuol keto ne somb nyithindgi. Kane oluwore gi kaka serikal nowacho ni subsidy maniketo e fees ni dhi gol, koro jonyuol pod ok ong'eyo adier ma wach makiny ka gidhi e skul to ging'e ni gidhi chulo pesa di. Jomoko ong'e ni pod gidhi tiyo gi fees machoncha, to jomoko be paro ni samoro wadhi ka wadhi paro ni giparo kata ni dhi bed ni omede gi 5,000 to ka gichopo kaka waseneno kuonde moko matimore ga yudo ka omede kata mana gi siling 20,000. Koro mano jonyuol pod ok ong'eyo adier mar wach ni to kiny no bed nang'o. Dang'ni bende pod okwako nyiewo mar uniform, ni mar moko kuom jonyuol pod ichuno ni nyaka nyiew lewnigo e skunde kata bang' migawo mar somo kwedo mano. Nyithindo dhi biro ka gin gi uniform mopogore opogore, quality bo opogore. Koro nyithindo moko ne teenager mano en ga very big issue nikech teenager dwaro ni mondo bed marom gi ng'at manie bathe. Kata obedo ni midhiero maka gi kacha okwako ikruok margi mar donjo e skunde sekondar, gikone to en ni japuonjre ka japuonjre ma yande otimo penj mar KCPE donj e klas 9 mana kaka sirikal dwaro. James Okoth, Ramogi TV. Riwruok mar Kunopet makelo kanyakla jopuonje mag nyithindo matindo mong'ere kaka ECDE ochano chwalo ng'ur margi odiechieng' makinyi doho mar kwedo milome manyocha ogol koda duol machano sa jotich piny owacho SRC mar dwaro ni mondo duok piny osara ma jopuonjgo osebedo kayudo. Jopuonjgo koni moko kuomgi osebedo kayudo osara malaro 50,000 to koro ichuno ni mondo duokgi nyaka osara maromo siling 7,000 kende. Jafwambo marwa Judith Omondi miyo ler mar wachno. Ywak osebedo ka kwako sekta mar somo ahinya to e weche mag sekondar ma adundo. Odiechieng' ma kawuono yamo loko. Magi gin jopuonj mag nyithindo matindo mong'ere kaka ECDE e bwo riwruok margi mar Kunopet kotelnegi kod jakom margi Lawrence Otunga. Riwruogni oseyo oboke manyocha duol machano sa jotich sirikal SRC ochwalo ni tend counties mondo mi duok piny omenda ma ichulogi kaka osara. Chik magikoni omiyo sani koro omenda michulogi Roma 7,000 koa kuom mane yande giyudo ma jopuonj moko ne ichulo malaro siling 40,000 gi wiye. SRC ondiko barua ne governors te kong'isogi ni mondo osara mar japuonj mondo mi oduok piny. Wadhi rado kodgi e doho mondo mi wang'isgi ni ok wanyal yie kod okang' magikawono. Wang'eyo ni chike matayo weche mag jotich piny mangima kolo oriwore nyaka gi International Labour Organization ILO pingo ahinya duoko osara piny mar jotich. Tarik 13 dwe mar achiel higani, SRC yande ochwalo barupe ne tend counties e wi chike ma owinjo gitigo e chulo jopuonj mag ECDE. Dwaro mokwongo mar SRC en ni mondo tend counties ondik jopuonje mag ECDE kaluwore gi kidienje kata job groups ma chiko puodho, medo jopuonjgo e ngas mamalo kaluwore gi nyalo mar omenda mar county, kamoro to en ni mondo tend counties duto olok log tich maggi magitiyogo e chulo jopuonjgo nyaka e rang'iny ma idwaro kendo opuodh kod duol machano osara mar jotij piny owacho SRC. Achiel kuom counties mane otelo e keto e tim chik mar SRC en county ma Homa Bay, kendo jakom mar riwruok mar Kunopet e county no lero ni mathoth kuom jopuonjego ne osekawo hola e bengi mopogore opogore kendo gi osara makoro oduok piny ok ginyal chulo holago. County mar Homa Bay osebedo e rang'iny mamalo
mosekao okang' mar duoko osara mar jopuonj gi chien e dwe manyo kaloni. Ang'o momiyo wadwa duoko jowa chien? Ratiro mar jowa wadwa nyono piny ka wasiko wayuak ne sirikal. Ja degree nje yudo around 46,000, diploma 34, certificate nen 2027. Koro Homa Bay Channel is the first county mano implement directive ma SRC. Most of our teachers no sekao nyaka loan. Koka wuyo sani nitie jopuonj ma are hospitalized. They are in shock. Kakoro bende giseyo tend counties kuom tiyo kod jopuonj ECDE e yor arietha ka moko kuom gi dhi e rutaya kapok oyudo tich nikech indiko gi e yor ng'eruok. Jopuonj mag ECD osebedo jomocha, jomiyanya, jominyalo riem kata mana e klas mondo mi odhi obed kod nyithindo oko ni klas gino iwene jomoko mondo mi osome. Jopuonj nitie mano graduate 206, 205, 207 nyaka sani wane 2023 japuonj pok ondiki. Counties duto obed ni nyalo bedo gi chenro mong'ith minyalo lu e yore mag ndiko ma ok ni county ni timo maber to moro ni to timo marach. Wadwaro ni duto mondo bed ni ng'iyo ratiro mar jotich. Judith Omondi, Ramogi TV. Siemo gol ne jonyuol kachiel kod jopuonj madongo e sikunde mag primar mondo kik gitem ndiko jopuonjre mag grade mar 7 kaka jopuonjre madhi timo penj maduong' mar klas 8 KCPE ma bang' yangore ni nitiere jogo matemo hepo tero nyithindo e junior secondar to kar mano gichwalo rwako nying nyithindogo e listi mar joma madhi timo penj mar KCPE ma higani. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, moko kuom jotelo bende medo ywago midhiero ma okwako somo mar junior secondar. Seche ma skunde mag primar mopogore pachoka pod dhi nyime gi rwako jopuonjre mag grade 7 e sekondar madundo kata junior secondary e bwo lai manyien mar somo mar CBC. Ywak wuok ni nitie jopuonjre moko mane otimo penj mar grade 6 ma ikalogo grade mar 7 ka idhi ndikgi e klas 8 mondo gidhi gitim penj mar KCPE ma higani. Jalup komisona e kaunti ma Garissa Solomon Chesut ogolo siem ne jonyuol kod jopuonj mani kod paro makamano ka okoni biro lu kodgi dwaro ma duond chik. Wazazi ambao sasa wanarukisha watoto wanaenda kuregister katika darasa la 8. Na ningependa kuwaonya walimu, mtapoteza kazi zenu, mtapoteza kazi na hiyo hatuchezi. Hakuna vile unaweza rukisha mtoto kutoka class 6 kuregister kama class 8. And we have notorious schools. We have their list. We have forwarded to the Department of Criminal Investigation. Action will be taken. Owacho mago ka Human Rep County ma Homa Bay Joyce Osogo Ben Suda to wacho ni chenro mar somo e junior secondary pod okwa kod midhiero ma opogore kendo piny owacho mar Kenya ka okalo migawo mar somo pok oketo ikruok makare ne tayo chenro mag somo ne jopuonjre mag grade 7 e pachoka. Kokang kama wachope Kenya ka gi weche mag somo aneno ka wachomo okang makok wakao drastic measures okang mapiyo to wadhi keto somo mar Kenya ka bedo maonge gi ndhadhu. Tadwa wacho kaka jasomo ikruok malong'o ne competency based curriculum ok nitie. Ben Suda mane loso e ward makanya dotwe karachud bura mandhewa e kinde mano yuoro e nyasi mar alam kod gedo ne familia moro ma ok nyal onyiso jatend migawo ma ochune somo e pachoka Ezekiel Machogu mondo luong romo makende makelo kanyakla jokanyo sekta mar somo mondo gisomre rieko e wi kaka inyalo ber somo mar junior secondary pachoka. Our readiness gi competency based curriculum okelo confusion. Wawuoyo jopuonj winjo bed trained. Number ma trend ma jopuonj ma did manage this program kata secondary is not there. Kisungu wachon is completely inadequate. Omiyo we are diluting the program and the levels of education. Sirikal nung'e ni nyithindwa dhi donjo junior secondary school. Readiness and preparedness has not been declared. That is the truth of the matter. Nyithindo moko dhi chako na high note, get take off, kaka ndege take off, moko nitiere ma pull down. At what level are we going to measure performance of nyithindo gi? Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok mag jotije mbalariany kamoting'o Wasu, Kusu kod Kudhia
okwedo paro mar loko mbalariany mag piny owacho kendo keto gi lwet ji giwegi. Ka giloso e boma ma Nairobi kotelnegi kod jagoro maduong' mar Wasu Constantine Wasonga, gikoni paro mar loko mbalariany go gin mana wuoro kaachiel kod ringo ting' mar bero kuonde mag somo pacho ka. Gibuogo mar kawo okang' mar chik poni piny owacho kochopo dwachgi kendo keto gi e ler kapok ochopo tarik 10 kata kochopo tarik 10 mar dwe mar Ang'wen ma higani. If you privatize university, what will happen to poor Kenyans who cannot afford to pay? Education is a public good that cannot be left in the hands of privatizers. I also told you that let nobody cheat you that the government has got investors from Indonesia and the US. They can go to Indonesia, register a company there, pretending that it is from Indonesia or US, but it is theirs. We are destroying our education system in Kenya when we are trying to talk about privatization in our education sector. It is high time we start thinking about proper funding, soon and not very far. We are waking up. We may think you have been dormant, but we are erupting. And the eruption is only one gear. We must make sure that our education system, our universities, public universities, are well taken care of by the government of the day. Erokamano nyakora Ramogi kuom keto Ramogi TV odani wakau yweyo marwa mokwongo to kapok watimo mano aneno ka ote magu kaka nosingo mar bedo koda an bende na kwayo mondo bed koda utimo kamano. Sama utimo kamano e alidhane moko kuom ote ma useoro kokalo Ramogi TV weche wa manyien mag OIMORE otieno ma kawuono. Bahati ma odhiambo janamba Kapio Jaseme wacho ni Ramogi nenore maler e gwenge mag Seme ka juluko ker wamor ahinya gi Ramogi kod kaka uchungonwa weche matucho. Erokamano min pilot mar Ndhiwa goyonu erokamano kuom leronwa weche matimore e Kenya ka. Omiyo ayie gi Ramogi TV seche duto kaluwore kod kaka ukelo weche mamiyo wabedo gi ng'eyo kod lokruok. Kandi bende noka Winnie Mboya mabende en japuonjo ndiko kawacho ni awuoro ka komiti mar SRC onge kata ng'at achiel kata ji ariyo kuomgi mane nyalo pingo kendo pogore paro e wach mar nduso osara mag jopuonj mag ECD. Jopuonj go tiyo matek, ngima medo idho to osara to idwoko piny. There should be a very few reasonable people in that committee to look at it differently. Okber mano pach Winnie Mboya kanyo. Kenneth Matiba Makana marka kumba wange tek wacho ni onena makare ntire kaka mega town yudhiambo ma kawuono ni. Erokamano Jacob Zumotinde Marojola Kisumu West County. Gima mako dhoga en chalman kagima siasa mar 2027 osechakore gi sani. En bende mano mwacho ni omako dhoge kotenre gi weche manyien ma wakelo ne gi sani. Wilberforce Otieno wacho ni winja makare ahinya, wacho ni OIMORE jiduong' winji makare antiere boma ka. Awuoro kaka waonge piny owacho ka jatend piny bende koro donjo ni endara e weche mag duokruok gi kweth mar Azimio. Ngima tek makata pesa skul otamo jonyuol, piny ochomo kure. Mano penjo mare gi kaendi. Vin M-Pesa Mariat wacho ni awuoro dikoro ayudo sing 6,000 dwe ka dwe. To ore kapok onyuol. Yiena mondo wakaw yweyo ka uduogo kik idhi mabor, bede mana koda e weche manyien mag OIMORE Ramogi TV. Pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Mkundiala la jo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa. Changamka wakati wowote mahali popote na vipindi vipya vya makarao. Tazama makarao sasa ndani ya View sasa. Glass are we together? Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt. Hakuna kingine. Bolt
Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi, mende, mbu wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue wenyewe ndio big man bazu. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jobe. Dial *811 *346# to get Sheng prayer. Machigni kendo nyakora Ramogi wadhi nyime gi weche manyien koro waringane kendo wang'e mago maga ywak jo UDA ma Migori. Jotend duond bura mar UDA kaunti ma Migori ywak ni kaunti ma Migori osewe oko e thuolo mag tije ma osebed ka ichiwo gi sirikand William Ruto. Gidwaro ni oganda e kaunti ma Migori bende omi tije madito e sirikal mar Kenya Kwanza. Jokanyogo mag UDA wacho ni kaunti ma Migori ne ochiwo mbulu mathoth ne William Ruto kendo ber mondo mi thuolo mag dongruok mathoth tere kaunti ma Migori. Giywak bende ni sane chwalo ng'ur kata ywak margi ne jatend piny Kenya bedo matek nikech ohinga ma oketnegi mathoth. Wanie achiel kabisa kendo wariwore kendo wagombo ni kobiro kata kobiro Migori to wayude chance kaka jopati mondo wawachi ne wamende ywak mano kaka jopati mondo winjwa. E Nyanza ka isemiyo ji appointment ste Migori ma pok yiere ng'ato. Miwa ng'ato Migori ka wadwaro appointment. Bilimo Migori kane pok ilimo wan bende wamiyo mbulu mudhuro. Mak mana ni sami biro limo wakwayo wan kaka koro joma jopati jotiendi maka. Miwa thuolo wawuo kodi wanyisi e pachwa mondo wadong pati wani Migori ka. Owuog Migori wadhi nyaka gwenge mag Pokot kocha. Jopith ma Masol e kaunti ma West Pokot oseyo bila kuom chwando magina kendo nego dhok maromo 119 e kinde mane giwuok kwath. Gikoni ni gichich ni obila ne paro ni mago gin dhok mane okwal, gino makoro weyogi kod lal maduong' kaluwore ni geno margi mar ngima oyiengore mana kuom jamni. E gweng' ma Masol e tong' mar Turkana kod West Pokot, ringre dhok buora ma oleng'o lew gi oriere piny. Ok nikech oro, to nikech magina ma jodak makono wacho ni ne owuok e lwet obila e kinde mane giwuok e kwath e gweng' ma Kadengoi chieng' tich abich. Tilitoka malisho zilikuwa narudi nyumbani. Na ilikuwa ni asubuhi. Hiyo ilikuwa asubuhi saa 6. Wayudo Peter Loriwo, jakwath mageno mar ngima ne duto yiengore kuom dhiang'. Ka otemo chungo nyaroya mane mageno mako, kata kamano Ramogi kor owacho ni oyudo lal mar milionde modhuro kowuok kuom obila mowinjo bed ni ritogi. Serikali hii ya mingine nenye kanyo. Sasa penye walifika tu hapa ndio hao maskari wakashuka na wakakuja kushoot ng'ombe kwa hapa, hata hao jamaa waelewi nini ndio ilifanyika, ndio wakakuja hivyo. Sisi tumepata hasara kabisa kwa sababu hii ng'ombe ni siambe yetu. Weg jamni go koro dwaro mondo migawo mar arita kod telo mochung' ne keto nyong'ong' e tij obila IPOA mondo tim nonro kendo kawo ndamo mager mar chik ne obila mane otimo timno ka jotelo bende oseyo timno. Wameuawa na askari wetu, tunalaani sana na tunashutumu sana kitendo hicho kwa sababu tumesema kama viongozi hiyo si njia ya kusuluhisha mambo ya amani. Nataka niseme kwamba leo ni siku ya huzuni kubwa kwa sababu hatujawahi kuona wakati mwingine tangu tukue wakati ambapo serikali imetumia bunduki kuua ng'ombe ya watu bila hatia yoyote. And lost government by the government that is supposed to protect its own people and their property, to killing those animals. The Pokots have suffered close to between 10 and 20 million loss hapo sahi. E kinde ni majokwath makono osebedo ka temo thuthni mar neno ni jambgi obedo gi ngima makare kaluwore kod oro
to kod kuo mar jamni ma otimonewe gwenge makono. Giywak ni obila mowinjo bed ni ritogi koro lokore kendo kelo negi lal. Kata kamano, komanda mar obila e sub-county ma Turkana South William Adenyo wacho ni obila osechako timo nonro mar yango adier ewi wachno. George Bati, Ramogi TV. Odhiane gwenge ma Migori kama ong'iyo weche mag pur. Jopur e kaunti ma Migori sani koro tiyo kod yore mopogore opogore ma oting'o lony manyasani mar geng'o midhiero ma ikelo kod lokruok chal mar kor lwasi. Kaka jafwambo marwa ma Migori George Malero, jopur manyo yore mag neno ni cham ma gipidho gin mago ma ochayo oro kendo madongo mapiyo. Lokruok mar kor lwasi en midhiero ma piny Kenya kod piny mangima pod kedo godo. Osekelo midhiero mopogore opogore ma oting'o nok mar chiemo kaachiel kod mamoko. Moko kuom jogo obendo oseyudo pek ma ikelo kod lokruok mar kor lwasi gin jopur. Kech nitiere oro, yuto dok chien, alot kor dwa notuo. Mar koyo yamo ni osechandowa seriously. Nikech nyalo yudo ka e gweng'wa ka nyalo yudo ka piny otuo seriously. One of the challenges our farmers are getting is climate change. It has affected cropping patterns. It has affected the growing seasons. Jopur mathoth e kaunti ma Migori oseyudo lal mabendi kelo kod lokruok mar kor lwasi. Alode wapuro gi technologies go. To nitiere okang' ma kakoro gik ok wanyal kaluwore gi oro. Moko kuom kothe mane gipidhe kinde mokalo sani ok nyatimo maber nikech midhiero ma opogore opogore ma oting'o nok mar koth. Mimi nilikuwa mlemaji wa dania, biringanya, pilipili hoho. Fruit farming, especially in our area we have less land, so we encourage our farmers to actually do tree planting, especially the fruits. Maya sechuno thothgi mondo kolok kit pur margi kagido sir mowuok kuom piny owacho korogego mok mag piny owacho. Sasa wameweza kuelimisha jinsi ya kutengeneza zile inaitwa organic, ni dawa ambazo zimetengenezwa tu kutokana na tuseme mimea fulani, ile haiwezi kadhuru maisha ya mwanadamu. We normally move out in the field days the way we are here today to sensitize the farmers the way and the technologies, the methods that they can apply to ensure that they can counter this issue of climate change. Moko kuom jopur e kaunti ma Migori sani pidho kothe machiek piyo kabende giolo pi e puothegi e kinde mar oro mondo kothegi kik wang'. Nina maji yangu hapa karibu ambao nimechimba hapa kisima. Bahati mzuri nilipata wheelbarrow ndio ilikuwa inanisumbua pale nyuma. Saa hii mimi na kisima yangu hapa maji haiishi. Mkulima anaweza akatengeneza mimea yake na kaifanyia mulching. Wakati wa kiangazi hivi utapata ile mimea inanawiri kwa sababu ameweza kuitengeneza vizuri. Bende gitiyo kod lony manyasani e pidho kothe mopogore opogore mabende koro konyogi e ting'o malo nweng'o margi. Talot machon ne wapuro kendo ne wapuro puothe madongo maka chieng' owuok kama kata italot achiel ok ine e puodho, to nikech lony mane gikelo technologies gi ipuro alot miero. Nitiere alot gunia mikete bathot, alot ni kata pi miluogo godo sande inyalo ol. We are training them to plant early maturing crops like those vegetables, for example the amaranth. Nok mar chiemo ma ikelo kod lokruok mar kor lwasi bende osemiyo thoth oganda e kaunti ma Migori ok yud gago makare kendo miyo thothgi bedo kod tuoche ma ikelo kod koso gago makare. Encouraging farmers and the community members to have their kitchen gardens just to reduce on the cases of malnutrition in the county. Migori looks very green, but the cases of malnutrition cases are high. Piny owacho sani jiwo jopur ni koro lok kit pur margi mondo lokruok mar kor lwasi kik hinygi ahinya. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jopiny e kaunti ma Kajiado ni kamarach mar bedo kod nong'no kaluwore kod oro ma okelo nok mar chiemo kod pi bang' koth machuok ma nyicha gigeno bende bare ma ok ochwe. Ka oloso e kinde pogo chiemb kony e sikunde sekondar ma Olkejwado e kar chung' od bura ma Kajiado Central, County Commissioner makono Felix Watakila oyango ni ngima oganda makono ni kama tek kaluwore kod oro kendo kwayo kony mora mora manyalore mondo mi ores godo jodak ma Kajiado kod jambgi. Maloyo familia 3,000 nyoyudo chiemo mar kony mowuok e apis min od jatend piny Rachel Ruto.
population ranging from two. Basi ni hao ambao wameweza kuja hapa siku ya leo. Tumpigieni makofi. Tumpigieni makofi profesa. Tulipata mvua juzi Disemba kidogo, wiki moja. Na hiyo mvua ikaja ikiwa ng'ombe zimekwisha. Na ile kidogo imebaki ikakufa yote. Saa hii hakuna mtu wako na ng'ombe hapa. I am very sure. Ninajua. Hata mbuzi hakuna. Sasa hata hatuangalii mambo ya mbuzi, hatuangalii mambo ya ng'ombe, tunaangalia mambo ya tumbo saa hii. Ukienda hapa Majengo watu wanalala njaa. Ukienda pale Ngong watu wanalala njaa. Na ni town. So hamna sasa mambo ya reserve na maneno ya town. Kila mtu sasa ako na shida ya njaa. Wananchi wa kaunti hii na wafugaji wa mifugo. Lakini mifugo zao sote zimekufa kwa ajili ya kiangazi. Nazo mifugo, mbuzi, ng'ombe, kondoo ndio wanategemea kujidumu kimaisha. So ningependa kuomba serikali endelee kuwatambua na kuwaletea chakula ya msaada. Kwa ofisi ya Excellency na yeye akiwa mama wa taifa amejaribu na kutembea na kuongelesha wale wengine ambao wanaweza kutusaidia ili tupatie chakula wananchi. Na leo kama vile mmeambiwa tuko na usaidizi ya chakula kuletwa hapa. Wengine wetu wameenda huko Makueni na tutaendelea kwa zile counties ambazo zimekuwa affected sana na hii maneno ya kiangazi. Tend county ma Kisumu koro yango ni gin kod chenro mar keto lwasi makare ne joket mwandu ahinya mago man kod teku mar ndiko ganda mathoth. Maneja mar boma ma Kisumu Abalawanga wacho ni mano gibiro timo e yoreno ni joket mwandugo oyudo lesen mag ohala mapiyo. Abala wacho ni chenro mar dongruok e sekta mar ohala Kisumu en mano ma imedo jiw kokalo e tudruok gi joket mwandu mopogore opogore mani kod riyo mar timo ohala. Ni oloso seche mano timo limbe kambi mar twengo ma iluongo ni Dada IPZ ma yudore e kaunti ma Kisumu. Koro biro limo ne kako tiyo kendo wadwaro ni kwa dokto odhi lose kaka wanyalo bet gi partnership mar uniform mag jo inspectorate e city one gi almost 300 staff mwadwaro ni rwako sede mag city wanyaga gi track suits mag nyalo loso mag games jokwaya gi revenue officers gi inspectorate mondo watwang uniform kata kutunga wan gi Rotary training center ma Kisumu ma nyithindo ma train kuno odoro no team practical attachment margi kae. The cost of electricity oseidho ndalo adek if I'm not wrong. Mae miyo contribution mag katwa wan wabet piny waparo ni wadhi chulo jotich kose wadhi chulo stima pesa mang'eny. En kwayona ni ka serikal nyalo consider ka ginyalo regulate wach stima no maber mondo duoge piny biro konyo cost of production. Bet kae osekonya mang'eny. Nabiro kae ka kia twengo kabisa. Sani anyalo twango gimoro amora, anyalo twango shati, anyalo twango lep mon, anyalo twango lep dichuo, anyalo twengo anywhere outside this episode. Rowere kaunti ma Siaya jiwo mondo mi oriwre kanyakla kendo gilos girube ma ginyalo tiyo godo yudo omenda mag dongruok kowuok e gulu mag piny owacho. Jatend migawo mar somo kaunti ma Siaya Edgar Otumba wacho ni grube manyalo konyo rowere bedo e thuolo makare mar yudo omenda mag dongruok. Otumba loso e kar tiegruok ma Mahaya mantie kar chung od bura ma Rarieda, kama bende jaod bura ma kono Otiende Amolo ne okawo thuolo mar chiwo sir mag somo kokalo e agulu mar CDF. So let's encourage our youth and especially the girls to take advantage of these opportunities. That also goes to our principals. Please encourage them. There's a lot of money that is coming to the counties for youth development. We are releasing bursary to the principals for the continuing students. The students whose list we had in the office that we had given bursary last year. So we have used that list and received the form 4s who have since left your schools to give the current check that you will receive today. Adwana nyisu ni en morwa
nikech kawuono kapoka biro ka awachako gi Nyakongo National Polytechnic ma bende nyocho seyaw bende nyithindo nitiere gin be nwa miyo gi basari donge ber koro ing'eni gigi kanwa chako gi to jomoko ne wacho ni mago mana siasa koso kamano sani nyithindo somo Nyakongo sani nyithindo somo kanye Mahaya hello kenda ng'iyo list mar nyithindogo jomoko poko ng'e mit gigi unjo West asemba yie kodu nikech kuom nyithindo 60 ma madama wacho ka 56 nyithi West asembo koro Ramogi thuolo ni adwani mondo wadhi e yweyo machielo to kapok adhi e yweyo no ka opondo manyakwara jwang' ni ka James OIMORE kawuono adhula bolo twang' e yo machalo nade koso tuke chalo nade in gi mage in gi abasidi koso in gi adong koso in gi piem e chiemo wan gi tuke mag adhula ma lig madonga pacho ka KPL ma no to yudi chima kawuono ka bende wabro ng'iyo tuke mag ng'wech mag motisni cross country ma norumo richieng' ma kawuono bende jo Arsenal lemo ahinya to lembgi nyalo chopo nikech club mar Tottenham ogoyo club mar Manchester City gol achiel kuom nono macheni ni Arsenal okichimre chima ter to wach ni ogo tim jatendwa jaibonyo ni ang ni James ka kinyo chopo kinyi to ibi yani office okada uoyo baba jatelo ngeni asiyeshindwa kubali kushindwa donge Kiswahili ndo jana but manen kama waliana mane yo mwari koro James kapo kitero e yweyo Helena Dero mara Nyabondo wacho ni wuod tsunami Ramogi ler ndi pipeline Nairobi ka gima mako dhoga kod kendo gima maka giworo ni kaka obila nyalo nego dhok dhiang' ma kwan giromo 119 openjo ni kwani dhiang' be jakuo mano penjo mokwongo mar ariyo jatend piny owere gi siasa otine jo Kenya kaka nosingo ngima tek to en pod wuoth e ndara ogo siasa mar adek komiti ma odwoko piny osach jo ECD bende ng'ing'iyo kaka ngima tek jogo tiyo matek molo ng'ata to ng'iso gi ni kotieko jowadwa Yesu nenou gima lit bati en ni osara imedoga osara ok duoga piny ngimo idho koro nego be ni jopuonje onego be ni medo gimoro ok onego be ni mayogi to magi duto wabro bedo kwa luo e Ramogi TV nyakora mogo jong'we ka ywe kodugo wami weche mathoth matimre e piny mag tuke Raundi atindi ko tigara botaka imenya sai maiga hosori enyira nainde embouke gima wa biore na sai mbia na chorete hakino mbogo boli mbai wana ina boliga hozimba da getinya tiki kero musachi hoteli yeye na eraroti umbogo tabwatire boka ngitalde muntagochi otaite somoni yaku asenge nchita kitibosoku kulinde kende tige ko mutanga kulinda enibo amune amate yaye ayo muntako ire kiaraiga engo kunere tengera ege teacher egosori enyekigima yaruliriko aseviu sasa bono Mbeleni nilikuwa nimemake covenant na Mungu kwamba mtoto wangu akiweza kwenda university na niweze kumlipia pia university juu asomei hapa anasomea Liverpool na ni expensive, so nikakuwa nimesema akipita naweza kwenda university hata mimi nitajaribu nipunguzie mzazi mwingine hiyo mzigo ya shule ama kulipa rent. Watu wenye wameishi hapa tumeishi nao kwa muda mrefu, so wengi wamekuwa ni kama na wabeba kama my brothers and sisters, so nikaona pia na wamekuwa kilipa rent vizuri, so for those 7 years mtu kama anakulipa rent bila mambo mingi, nikaona ni poa nirudishe pia hiyo mkono na niseme pia asante. Hatujaiwekea mtu hapa kufuli ati ama tukafukuza, sema ikue sasa imeshindikana kabisa, ambayo you've tried everything else but ni ngumu sana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app.
scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Be ing'eyo ni brachytherapy en achiel kuom yore thieth mabeyo mag geng'o kansa mar nyodo mar joma chuo kata prostate cancer. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nono from 10 correct predictions. Cheza sasa na Shabiki Jackpot Mbao. Ni mbao tu. Machigni inya kwa Ramogi weche mag tuke midhiambo makawuono. Nyinga en James Opondo. Gol mar Elvis Rupia dakika mar 43 nokonyo klab mar Police FC loyo klab mar Bidgo United gola 1-0 e tuke mag league maduong' mar adhula KPL e alap ma Nyayo Stadium. Vijana wanapocheza ole opponent, unajaribu kuangalia wamekuja na mbinu zao ambapo zimefanya kazi. Nitasema tumepata goli la mapema na tumejaribu kulizuia. Ukiangalia plani yao imekuja kuzuia tusicheze, unaona. Na nimwambia vijana wangu second half, kaambia kuwa katika michezo inapokwenda, ligi inapokwenda, lazima tutapata, mtarajie vitu kama hivi. Leo tulikuwa tumepata right, ni vile tu kidogo tumelalisha dakika za kipindi cha kwanza, mechi kienda kuisha kidogo, kipindi cha kwanza tukapatikana bao moja, lakini tarekebisha, ndio maana tuko kwenye hii kazi. Alap Mabuhungu Stadium Club Marulinzi Stars noloyo club Marviga Bullets gola 1-0 gol no mane olo e dakika mar 67 to komachelo mane obage league maduong' mar adhula club mar Nzoia Sugar no wuka modhi nono gi FC Leopards. Toka pod wan mane tuke mag adhula e league maduong' pacho kae. Club mar Posta Rangers nomiyo kocha margi John Kamau fungruok bang' loyo club mar Tusker FC gola 1-0 e alap Mabuhungu Stadium. Club mar Posta nedo gol no makende e dakika mar 13 kokalo kuom jatugo Calvin Sodongo. Kakamega nowito thuolo mathoth mag loyo, kata kamano points 3 koro chwalogi e chung' mar timbe e league maduong' pacho kae. The team is not yet fit physically because most of the players, some within the 1 month, they haven't trained for more than 2 weeks. So the most important thing is the 3 points. It is a motivation factor to the players, and I think we can start it from there. Tunakosa ile consistency kwenye sasa zingine midfield yetu inakuwa ni area ambayo tumekuwa tukistruggle throughout. Zingine flashes tu, lakini ile consistency kwenye katikati na wachezaji wetu imekuwa kidogo ni shida. Etuke mag rugby team rugby mar KCB nolo team Balareny mar Catholic University of Eastern Africa Monks points pro beach koda chiko kuma par koda uchel kendo loch margi maraboro kalore tuke league mar Kenya Cup. Jobengi ma KCB nobedo kod tugo makare chakruok mar tugo bang' loyo tries adek mane duto obedo converted gi jatugo Danwin Mukiza. Team mar Monk nobedo kod duoko bang' loyo picha choma adek
mane otero tugono e yweyo ka KCB ni mbele points 28 kuom 9. Bang' jotugo e yweyo, KCB nochako tugo mana kuma ne giweye bang' loyo Triza Beach. Kata kamano tim mar Monks nomedo try achiel kokalo kuom jotugo Victor Omupere kapok tugono orumo. Tugo mabende ne obagi e laponogo tim B mar KCB noloyo tim B mar Kwea points 75 kuom 3. We've done well for the last 8 games, so we're just focusing on each game as it comes. So the biggest thing for us is just to pick ourselves, do some of the things that we have done wrong to get them right, because we are still going to get some harder games coming ahead of us. For us, just to focus on ourselves and get better. Faith Kipyegon gi Charles Lokire joloch tuke mag Sirikwa Classic World Cross Country Tour Gold higa mar 2023 bang' bedo joloch ng'wejno mane obagi e gwenge ma Lobo County ma Uasin Gishu. Ng'weye mag World Cross Country Gold Tour tielo ma Kenya noyo jong'wech mowuok e pinje 16 ka jang'wech Kipyegon noketo kit tugo maber kendo tieko e thuolo mokwongo mbele Jacqueline Jepkoech ma en jaloch midila mar silver ng'weye mag Commonwealth. E kidieny mar yowuoyi jaloch ng'weye mag cross country pachoka Lokir no tieko e thuolo mokwongo bang' ringo kuom dakika 30 gi nyiriri 14. Naweza sema nashukuru Mwenyezi Mungu. Sikuwa na expect kukimbia hii race mzuri, but nashukuru Mungu nimekimbia 10k. Hii ni first race yangu 10 km sijawahi kimbia. First time nilitry mpaka nikatoka. I'm very happy. Na nataka nipongeze coach wangu ambaye alinisaidia training. Nya kora magajon kanye mwachope giko mag weche manyien midhiambo makawuono ji mathoth odirabati penjo ni to Kogalo dhi nade. Kogalo setugo tuke 12 ka gin gi points 27 ka thuolo mokwongo ma kod Nzoia mosetugo tuke 14 tuke 2 moyo Kogalo ka gin gi points 28. Koro Kogalo dhi maber ka Alois Magara wacho na mos ne odirabati to ko wacho ni oneno ka Kogalo dhi maber. Ing'eni Kogalo no bede wi hotel matin. E gimurore komno kaso bang'e Roviga ochako wacho ni giyud loch. To kiwing'iyo maber ka in jakwano ng'ama nigi tuke 2 mapok otugi. Nogo points auchiel. Ng'ano ni nyalo loyi kopo ni giyudo loch tuke gi 2. Koro ber. Bro bedo maber ne team mar Kogalo. Opondo an kawuono aonge gi weche mang'eny ahinya. Ng'eni ma dwe mar 2. Madwera. Ma dwe kende ma opogore gi dwe mar 12 ma en dwe pondo. Dwe pondo. 12 to ji en dwe pondo. Nani? To donge kanya mido ka pok ni winjo ka skul ng'iso ni kik December sembi. No kinyo kani wacho ni kik December sembi. Ji pondo ganye nyithindo manyiri ka pondo. En dwe pondo. Koro ma dwera ma dwe mochopo dwaro mar Jehova Nyasaye ni erwadu ka kiero riwuo. Odira. Nitiere wach moro ma osebedo ka ji wacho. Dwe ni en mar hera to bende ne Rabala notimo report more 111 ka miyo moro kaka Dani moro no wacho ni gima tinde ketho piny ahinya en gimoro ni baby ma bepe baby ma bepo uma ng'ama de chuo luongo nyako ni baby ere richo ng'ama ere richo baba mana wacha wanja ere richo ere richo 111 ngoro macha be bati ano be pajaza. Okay, an ka giote mokari adek. Koro ote ari adegi wachaki diki makwero Baba Tony.
owacho ni entiere gwenge mag Kisumu. Owacho ni ka wach maduong' owacho ni ayie kod Jimmy Wanjigi ma achiel kuom weche manyien mawakelo. Wanjigi en ng'ama serious. I'm watching from capital city ma Kisumu city. Gin gi Dave Migudi, Fred Fodofulo kod Lilian Nyar Kisumu. Wacho ni giluoro mana mesa city kanyo endo. Kasto nitiere osiepa moro japicha kaka bende ng'eye. Kendo en bende ondiko weche manyien ka. Ilongo ni mheshimiwa Babu Owino bing'e. Ng'ata ina. All right, koro ndiko. Owacho ni awuoro gimomiyo piny owacho mar jatend piny William Ruto dang' ni adang'a e kinde mowinjo bed nochopo singo manoketo ne jopiny. Ang'o momiyo oluor ka oponi iwacho weche ma nyalo bet ni ok gin adier e piny owacho mare. Ochikre gi singo manoketo ne jo Kenya, ochop dwaro mar jopiny nikech ka no isingore moyie mochamo muma. Onge gima nyalo tame. Wan kaka Azimio gima wadwaro neno ni piny owacho ni ka ong'e adier ni singo go dhi chopo, ket gine jopiny, otim gine jopiny, utine jopiny, to wan bende waketo nyong'ong. Kendo oganda ji kwara Ramogi beda mos mbele ka ber. Mano Babu Owino. Mano jaod bura ma Embakasi East. Ng'ato ng'at ma lwete lere tich. Ng'ama tiyo ne tich manomiye gi jopiny. Namor. Okay. Don Jamigoro wacho ne winjo wake pole. Odhi nindo ka koro yo. Desore nikech oseneno Ramogi TV. Opondo. Adwa moso ng'ata achiel kende. Mrs. Doreen Opondo. Ok en minoda. Mano principal ma Ragengni Girls. Tingo badi chon manadi wora. Watie Kenya kwa Ramogi wangu. Odho manyo matumbo moro mabaye bojiko. King be pod emena dio chien. Bed koro tina makare nyinga en James Opondo. Joyo makatwenga Pochigi Park. Elo jogo mosero waduto te kuwuok e odwa mar ka weche manyien nyaka ka. In bende mikaw thuolo mari mar neno weche manyien kokalo Ramogi TV, Pochigi Park, e jo Migori County, duto te oganda jo Kanyanam kamoro amora ma untie. Nyasaye omiyo ngima malach ahinya. Nyinga en George Bati, oriti masani. Your girl's favorite DJ. Usiogope kujiachilia, kwani iko nini? This is how I end